bati. Piny owacho biro kawo ting' mar kar ik mar jopuonjre mawito ngimagi kendo thiedho mago manoyudo hinyruok e masira mar mach manomuoch e skul mar primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri. Ma oyangi e nyasi mar rapar mar Lamo manobagi ne jopuonjre 21 manowito ngimagi e masirano, kama sikunde ma pachoka okwa mondo tim chenro makare mar tieko dhungruok e ute mag nindo ma jopuonjre tiyogo. Nyaka sani pok ong'ere kama jopuonjre maromo 48 manchoringo kata manchanie skulno nitie. Ndalo adek bang' masira mar mach muoch kendo kelo lal mar jopuonjre 21 e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri, nyasi mar alam mar rapar no bagi ne jopuonjre go. Tunaomba Mungu. Kuyo kod lit no kwa kolwasi kinde lamo makamano manoyore gi jonyuol, jotelo mag sirikal kod jotend siasa mawuok e alwora no. Skunde mapacho kama idakio kwa mondo mi oket chenro makare mar tieko dhugruok e ute nindo ma jopuonjre tiyo godo, ka jotend skunde bende okwa mondo mi kik kaw nyithindo ma kwan gi oheo kuonde nindo mantiere skunde gi kaka yor kwepo midhiero machal kod ma. Tunalala usingizi mnono kweli tukiona mambo haya. Government get serious and all of us let's get serious. Oyangore ni piny owacho biro kawo ting' mar thiedho nyithindo manoyudo hinyruok e masira makamano kendo kawo ting' mar iko jopuonjre manowito ngimagi. Masani ringre gi okan e kar kano ringre ma Ramogi level 4. We have teams on the ground. We have the emergency disaster preparedness and response team. We have the counselors or the mental health and psychosocial support. We have forensics teams on the ground, and they are supporting in every way. But it is the aim of the government to see that we have been able to account for all the victims. Itachukua muda, lakini tutavumilia na tuwe na hiyo process. For what reason did the people of Kenya elect us? It is to be there for them, not only in times of fun and jumping up and down, but even in times, critical times like this. Archbishop mar kanisa jokopere bade manyeri Anthony Muheria okoganda mondo mi obed kanyakla kendo olamne familia ma owito nyithindgi masirano. Kabende okoganda mondo mi omed lamo ne skund primar ma Hillside Endarasha. When tragedy strikes is a moment of unity. It's a moment that we seek solidarity. It is a moment we should come together around our brothers and sisters. I would ask you kindly this Sunday, every single Kenyan, wherever you are and praying, that you may pray for these young ones. You may pray for their families. Opoyo piny owacho kuom sinani ma osekete wachne nyaka ne masirani timre, kabende okwayo jonyuol ma nyithindgi no otony majno mondo mi oter nyithindogo ir johocho kaluwore gi pek mar masirano manokelonegi buok mapek. We thank all the agencies that have come out. We thank the government for its swift action in trying to address the issue. But we also appeal to the parents, in spite of the shock and trauma that you have experienced, please heed to the call of the government. Many parents pick their children from Hillside but have not yet informed them, and so there are some unaccounted children, and it's only fair that for the sake of peace of mind, if you picked your child, just call. Nyakasane, jopuonjre makwangi romo 48 poko yangore kama nitiere.